net mari chal ka gima wach tudruok mari ngene na tudruok mari bang'e wabiro bedo kwa loso yo makaro. Roja Solo, in mabende kora dwaro mar mondo mi duok penjo makamano, yogo kono seloso tudruok mare wabiro bedo kwa tudre kode yo makare. Gima wadwa wacho kaka officials mag union ma jopuonj en ni transition to CBC ni ok bi timore ka jopuonj onge, nikech gima timo sani iyudo ka jopuonj nitie jopuonj achiel, ariyo, adek manie public institutions. Gima ne wawacho askupet ok wanyal force sirikal ni ondik jopuonj, no. Gima wawacho ni ok wadwar casual workers in teaching profession. En illegal, chiko kuyie gi wach machalo kama, omiyo sirikal nyaka transit jok mane ni kanyo to permanent and pensionable terms. Gima waneno kano bedo sign, mabedo wang'o jo JSS kabisa. Ni sirikal ogolo pesa mar retooling. Wan no wadhi gomo nikech ne onge retooling. Wan no wadhi gomo ni jok mane kanyo ma casual workers go wadwa ni obede employed into permanent and pensionable terms. Mano gima wang'o jo JSS go maratad. Githin tich gin go mang'eny, pesa bimiyo gi matis ka kuyieyo, to what expect ni mondo gi deliver as a CBC. Ok nyal timore kamano. Nyaka wadog piny wanyis sirikal ni ma en discrimination maduong' ma oge chik moyie godo. Jogi duto te nyaka keti e permanent and pensionable. To wasewuondo gimoromo. Nowacho ni higa achiel oromo. Chako wach ni renew contract, uchako bed higa mar ariyo, ma be koro rumo. Iwacho ni gini pesa biro biro nyaka January to ng'ama nigi hakika ni biro timore. Aparo ni watugo gi jopuonj gi, waketo gi ka gi jomoko maonge somo mariek kata pachgi ok ti maber, nyaka wadog piny mondo wang'e wachni. Iwacho wach promotion ni 51,000 osebedo promoted. Bing'e ni chakre 2014 ema notime promotion mag jopuonj malong'o nyaka ndogi 2023 ka. All that time onge gima osetimore. Mana japuonj achiel ariyo 51 gi kaka sama no wadhi gomo no wang'e ni 51 osebedo promoted, but 130,000 yawa mano ODM rally. 130,000 is an ODM rally. Wawacho ni jogi duto te nyaka bed promoted. Yawa jomoko osebet sagne 15 years, 21 years. SM job group nyaka nyathi manyi puonjo biro makali babed jatendi. Mano betimore demoralized lot. Wadwaro ni mondo tim gimoro mondo gibed promoted. Ok wadwaro ni warito ni nyaka chieng' moro pesa bed allocated. Parliament wang'eyo ok bi allocate pesa no ka onge gomo. Sama wagomo ni ema gi allocate gigo. Donge kata pesa mar CBN ne onge, koro wakanye. Donge John Mbadi manie treasury nyocha wacho ni pesa mar interns go bedo budgeted. Koro wakanye. Owuok nikech gomo. Kok wagomo to pesa no bibiro charon. Erokamano ahinya kuom pachi. Bende wach machielo manyanya nyaka waloso kungo. Yogo ka ono biro ang'e ni bende biro bedo ko loso kotende kod mano. Yogo bende jisa noduogo. Yogo irami thuolo mos ahinya weche mag tudruok osebedo ka kila chiedh nade. Yes. Inyalo mana bedo makare mar mondo mi koro wawinji. Ibed mana makare. Idok mana gi chien. Yogo dhi mbele. Aya. Sharon awinji? Dede mbele. Awacho ni gima ok wadwar maduong' en sando japuonj nikech ing'e ni ka